Social Protection Fund kata omenda michiwo ne jogo masomoro yuto gi nyap mar siling 6,000 to winjo bed ni kase mapiyo kendo gikwani ka Raila odonjo kopo no donjo ni tarik 10 dwe mar 8 to winjo bed ni anena gima koro sechako ringo. Gima bende wabiro medo nono ahinya ni to omenda gi biro yudi kata biro ywagi e yo machalo nade nango nikech ma owinjo bed ni bedo kaluwore kod bedo niya nitiere yore mowach ni omenda gi biro yudi e godo to ere kaka inyalo tim gi mapiyo mondo omenda gi oyudre. Joma bende wuok Kisumo temo wacho ni kaber to winjo bed ni kedo gi timbe mag mibadhi gi ma bende loso Kisumo wacho ni osethiro ahinya telo mar kor gwenge ma iluongo ni devolution gi dho ngere. Bende giwacho weche mag kembe. Adieri kembe osebedo ka iwacho e gwenge wani gin gik manyalo nyayo thuolo mag tije kendo ginyalo chugo thuolo mathoth ahinya mag tije to waonge kodgi. Bende jomoko dwaro ni migi pesa ma kosekaw to ok duoki ma dho ngere dendo ni grants mondo migi tagoro chenro mopogore opogore. Nyakora Ramogi gie sani adoni mondo mi atere achiel kachiel nyaka Kisumo kuom nyawadwa Millicent Adhiambo mondo wachak wawinjre e tielo mar ariyo jo Kisumo wacho ang'o kotenore gi wach mar manifesto mar Raila. Millicent, ang'e ni nwang'adi kuom thuolo mokwongo nikech jalony mane wan godo kaendi ne dwani mondo mi owachie weche moko motelo ne wuok mare e studio. Daher mondo mi inyiswa gie sani ni moko kuom jok moko ma samoro tuomori godo ka ikawo pachgi kata mana oko mar nyong'ong mamenyo gi no giwacho nang'o kotenore gi manifesto mar Raila Amolo Odinga. Dwaro margi maduong' en mane? Geno margi gin mage? Gie sani nyakora Ramogi Millicent wachni kuomi mondo mi inyiswa achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kowuok wi nam Kisumu City. Millicent. Ero kamana nyabati mana kaka nwadhi e yweyo ka bende pod wakolo wechego eko motenore kod manifesto mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya mano Raila Amolo Odinga ma bende odhi some seche mabiro. Kaka wang'eyo ni Raila noliero ng'ama miyo kaka jalupne. An kaendi kod mine ma bende agombo ni gin be ginyiso ni dwaro margi en mane nikech koro telo no koponi Raila oyombe to gidhi tae kod ng'ama miyo. Koro gombo margi en mane ni Raila oket gik machalo nade manyalo ting'o mamine malo machiegni nyakor Mugajwang mondo mi wadhi nyime kod twak wang'e pach jopiny mondo mi ginyiswa ni to gin gi geno machalo nade machiegni. An kaka Imelda awuok e Nyanza ka wan gima wakwayo en Raila kodonjo telo to mondo mi oyaw kembe mantie Nyanza ka mondo mi mayuth so yud tich kata kodonjo telo to mondo ng'i nyaka jomoko somo kaka mine moko somo mine man piny mine man gi ohala mag andaswekra. Sani wathagore Kisumo ka isikila wasakasa kaka wanyalo loko kata mondo mi nyithindo dhi skul onge. Koro wakwayo ne kodonjo to mondo mi mago be mondo dog chien gi tijwa mano kel mar NYS ni wago erokamano maduong' kuom noduoke to wakwayo ne kodonjo to tijni mondo mi oendelea omiyo nyaka kuo reduce Nyanza ka nikech okonyo nyaka yudhe miyo yudhe bende yudo tich. Mane kwayo modwaro ni kapo ni Raila odonjo telo to mondo mi okonywa. Erokamano. Machiegni kaka ng'ama miyo ing'eyo ni Raila kodonjo to en kacha gi mano jatend nak Kenya. Martha Karua dhi tene mokalo kaka ng'ama miyo ineno ka idhi sir jatelo kod ng'ama miyo. Ang'o migombo ni obede manifesto Raila madhi konyo mine sana to mine duto manie Kenya kaendi kata Luo Nyanza kae? An gi nyingi luonga ni Sandra Tieno anya Nyanza ka anya Kisumo kadawa. So gima gombo ni mondo baba kodonjo telo to konywa godo kaka wanyalo golo mwandu oko wan jo andaswekra ti usonwa bei moro maber gi manifesto gik monyalo yawonwa manyalo konyo youth mondo youth kik bed gi tich matek tije sani onge mano bo nyalo timonwa maber gi 6,000 mano wacho konyalo miyowa mondo koro every month wanyalo yudo gimoro kaka wayuto maber gi mine man kendgi maonge chuoge kaka nyalo dak maber wanyalo duoko ne erokamano to naneno kaka noyudre gi Martha nwago erokamano nikech koro waneno ka sani omoke oliel. Wago erokamano maduong'. Erokamano ahinya machiegni. In bende mondo imiya pachi geno ni ei manifesto mar Raila Amolo Odinga. An iluonga ni Helen. Pacha an gi paro makama. Wan jo andaswekra wawinjo matek. Konyalo yawonwa chiro moro kobodonje telo. Nitie chiro minyalo los ne jo andaswekra kaka wan. Oyawnwa chiro moro mwanyalo kera bolo ma wan goni nikech sani uso tek kendo wawinjo matek. Wani youth ma wan go sani be winjo matek nikech pesa onge gimoro amora onge. Koro wakwayo ni wan mine ma nyithindgi gionge gin mond liete
gi nyithi kiye bende nitie joko moko mamanyo seche duto to giyudi. Koro wakwayo ni mondo mi olosnwa kuma wanyalo yute maber bere. Mane kwayo man. Okay, an nyinga iluonga ni Joan. Okay, an nyinga iluonga ni Joan. Koro an kwayo ma nyalo kwayo godo Raila seche mo launch manifesto ne. Mana ni ong'inwa weche korka thieth. Ka ginyalo yawo osiptende mag referrals ka nyalo bedo mang'eny e Nyanza koni kata e Western koni to nyalo konyo maber. Koro an mane kwayona kendo kod korka education be ka ginyalo support nyithindo thoth nyithindo notimo maber to ntiere moko mapok odhi school nyaka sani. To ka ginyalo ng'iyo kaka nyithindo tete motimo penj nyalo donjo e secondary school to nyalo bedo maber. Kamano. Erokamano ahinya, erokamano. Machiegni pod wadhi nyime kod kawo paro ma bende wadwa ng'eyo ni en ang'o ma japiny mawuok e Nyanza luok ahinya to Kisumu ma bende idendo ni en e log tich mar Raila Amolo Odinga. Ugombo ni manifesto ting'nu ang'o, manifesto midhi som e seche ma chuok mabiro mbele. Mokwongo an iluonga ni Austin Ochieng'. An fundi mar pikipiki, an e chairman mar funde ma Kisumu ka iluongo ni Milimani Ward. Kendo kama chung'e ka iluongo ni Senate, chuny Kisumu kama ikore chuny piny mar Kisumu. Kendo an koponi baba Raila Amolo Odinga odonjo, an kaka youth, kaka ng'amo chung'ne low mechanics ma Kisumu County as a whole, agombo ni ka baba odonjo mondo opare funde mag Jua Kali. Nikech ineno kaka sani piny ochopo tung' kama onge tich, to wan kaka Jua Kali gi nying Jua Kali ei Jua Kali kendo waonge tije mag Jua Kali go. Koro waneno ka kambi kaka Kikomi kacho onego beni yawo. Wadwa ni Jua Kali obed industry maduong' ma nyalo ndiko yudhe mang'eny. Nikech iyudo kaka wabedo gi tich matek, nimar tich tin to kendo tije onego beni wuok kuonde ka kuonde. Wanyalo kata mana TV kuonde mang'eny kidhi kaka kuonde kaka China. Yudo ka nyithindo matindo obedo trained ka gin gi skills through schools mag gidhi mag Jua Kali. To i Jua Kali ka wadwa ni mondo industry obed expanded ma sama nyathi otieko school to ong'e handwork kendo ong'eyo tich lwete mowuok e wiye mara kodhi Amerika to kokete kamoro to nyalo dhi timre nade onyalo donjo tijno kendo onyalo time gi teko lure gi Jua Kali kuma owuoke. Kendo a girl child onyalo yawo school mar girl child nikech iyudo ka nyithindo manyiri ka gitieko school to gimako ich mapiyo. To sama oyawo Jua Kali mobedo expanded maduong', tiyudo ka nyithindo kotieko school to gibiro bedo trained to gibedo gi skill makata ka giwuok oko to ging'e tich maber. An awuon mawuoyo kani e tija mar Jua Kali masitiyo kani train nyithindo madhi karibu 20 ma gisibedo gi skill ma ka giwuok kata oko ka gidhi kata Indonesia gidhi Amerika to en ng'ama nigi skill ma ginyalo timore ma ginyalo timore. Koro suppose ni kodonjo to koro gini biro bedo maber ma biro expand economy mar Kisumu gi entire Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya. Wadhi mana nyime machiegni chung'e king'iyo kamera. Okay. An gi nyinga giluonga ni Jakowich. Maduong' ok anyawuo mokalo kanyo kalore gi pain mantie. An gi nyinga giluonga ni Jakowich. Kalore gi manifesto mar Raila Amolo Odinga, chuny piny jakom kegonea rochilu yoke mino buru waga kinyi mae seche makoro sa ochopo gimoro ka gimoro nigi sane mae apani time makoro wang'ni koro gini kore yudo gimoro ka gimoro nigi sane okegonea kendo wan gi geno kendo piny kod geno. Koro kalure gi manifesto mari an gi mana kwayo weche mag thieth jowa tho nikech koso pesa kaka digi thiedhore. Awinjo kikelo gimoro ni baba care jakom nyon kanyo matek weche mag thieth ema mondo obedie manifesto number 1 kuom manifesto midhi somo weche mag thieth. Kendo wakwayo kata ni referral aila mane Eldoret cha kata Kenyatta oduogno mna Kisumu ka omiyo kidwa no tim gik moko kata test moko to ok ni nyaka wadhi Kenyatta Nairobi kata ni ka wan gi pesa to nyaka dhi Kiama Aga Khan to kionge pesa te tho.
Koro mana kwayo jakom ni weche mag thieth ema mobedie first priority e manifesto mari. Mar ariyo e weche mag industry jowo koso tije miyo Nyanza odhier nikech kwembe manitiyo nombemre kod siandagi. Koro jakom wakwayi ni kidonjo to mane gi mikwongi ne mokwongo number 2 weche mag tije mondo mi kichiro kembe jowo yude tije mondo mi kora chai mosebede e Kenya ka joluo mudhier to joluo jomosomo kamora mora wan watelo mana kembi jomoko to wan bende nyalo gernwa kuondegi mami to wan makoro watel. Omiyo jakom weche mag tije ne kanyo maber to molo kuom duto weche mag thieth kanyo jakom weche mag thieth erokamano machiegni. An iluonga ni Jojo Luoch. Ka jakom odonje telo adwa ni en mobede ker mokwongo e wuoye age bracket mar after 35 years nikech yudo ka Kenya kae youths age 18 to 35 iwuoye mang'eny as from 36 onwards onge jatelo moro amora e Kenya kae mosewuoye. Koro kik wabeda ni wan kaka an asekalo age bracket mar youth onego bed ni nitie allocation moro kanyo 36 onwards ni titimo nang'o kik warit ni wachop 70 koro ka chieng' dhi chamo mae dho bank ni warito siling 2,200 from 36 onwards obede president mokwongo ma consider that age bracket. Thank you. Erokamano machiegni. Erokamano ahinya. An iluonga ni Ogenda Alfred, Kisumu Central City Square kae. Bas wan telo mar jakom ni wadhi geno kabisa because for the last 30 years down the line Kisumu kosebedo behind kabisa. Industry mang'eny collapse. Newan ka Kenya Machines ka nopodho. Wan gi Kikomi onge, wan gi breweries onge, Miwani, Chemelil, agrochemical, these things no collapse. Koro wan geno maduong' ahinya ka jakom odonjo president. The first thing he's going to do is to revive these industries mondo okonjo Kenya. Mar ariyo wan go osuptal kar kae. Osuptende gi ok beyo ahinya. But wakwa jakom ni kodonjo to nasa chakoro keti national hospital. Kisumu district ka unyalo kata koro provincial kata mana the next level hospital. And then gik mang'eny modo kuom jakom. Kisumu ka wan behind sana. Jodhi school to gimodong ka en mana motorcycle majiri wani mani industry. Wan gi nam kae kata fish industry is not there. So we expect jakom modo kodonjo kajacha the first thing nothing will create job opportunity by reviving this industry collapse. Kotimo kamano wadhi more. Then education the one penya ahinya because schools waonge go. Gina old schools ema dhi mbele. The new schools pok oger. Wadwaro mondo gen national school e Kisumu kae. National schools, national polytechnic, university should be created mondo jopiny moro amora ma iluondan ka udhi skul maber. Wan gin ahinya moko jakom ni kodonjo gigo ma kwano otim. Erokamano. Yes, genyinga iluonga ni Jojo Ginga, ajadak ma Kisumu, monyuol Nyalenda. Gima daher kwa jakom mang'eny osewachi. To gima daher kwae ong'iye wach mar migingo. Although kadak migingo lakini ywak ma jo migingo sik gologa ma pile mar pidho gi rech manumu gi neighboring country nyaka ong'iye mano kik wasum nikech onge ng'ama osebedo ka wuoyo e wach migingo ni nyaka ne siasa chakre. Migingo be gin mana jo Kenya. Ong'e kaka inyalo ket boundary mondo lose malong'o. Ken mar Kenya twang'e. To ken mar Uganda be wang'e. Raila Amolo Odinga kuma intie ng'ama nyalo interpret ni wach kokiwinj dholuo mang'eni winjo maler iwinj wachni. Industries wa bo podho. Kuonde milose peng sani ok dwar ji CBD. Lose urute moko makata ma kuonde minyalo lose peng go ne joma loso peng gidhi kanyo to gilosi ming'eni akichope building ni. For example kaka Tendon Square ground floor en ma ilose apiko kata ndiga. Tichaki ng'inwa Kikomi mondo mi oyaw. Ikelnwa kothe mondo mi wapur. Kik wach ni Kikomi dhi yaw to kodhi to onge. Jokano manyalo puro pamba gionge gi kothe. Ter kothe gita komari mang'eni dhi bedo jatelo jogo pur oger kar mchele mondo wambe wabede nwa nyalo oro mchele gi pamba e pinje maoko. Kik wabed nwa sike Mutumba kata jakedi en mana Mutumba. Jakom warwa Mutumba mondo wabed nwan jogo mabe inyalo nacha talent margi. Erokamano. Thank you so much. Wadhi nyime abro kawo ji ariyo adek ogik mondo mi walora. Agwero kamano di. Agwero kamano di chima kawuono ka jakom Ramogi
Jaramogi Raila Amolo Odinga golo manifesto mare kawuono. Gima dang' wakwayo kuom youth, an nyinga Mohamed Oruko, adak arena kae. Wanyalo kwayo ni jo youth mondo obed gi specialization, gisom tije ma ginyalo timo. Omednwa universal health care nikech nyiri manyiri mayach kata nyiri mayudo HIV ok ber ahinya. Onyalo konyonwa the disable, inclusion, mondo gibed included. Wadwa ni mondo konywa mondo wabed gi universal education. Ka nyithindo nyalo yudo basari mondo gidhi gikaw course, gilok ohala, gitim yoregi mondo kony kata gi industrialization. Thank you so much. Thank you. Erokamano ahinya. Nyinge iluongo ni Nasur Suleiman Wuod Kibigori. Manifesto makawuono Raila ogolo gimanya wacho korka Kisumu County. Geno mara ni agriculture nikech ing'e maler kabisa Kisumu County 80% mar productivity is agriculture. Koro geno mara ni the revival first mag industries Moroni, Miwani, Chemelil. Mara ariyo en korka health ok ber ahinya, por wakwayo Amolo kidonjo to osiptendegi ilos gi maber. Kwadhi e Lakeside, the business of East African hub, apani mano bro konyo Kisumu, especially we expect a lot of employment, trade between the three countries, bro boost the economy of Kisumu. Mara adek awacho ni wadhi go kura, to en kwayo na ne jo Nyanza. Ruadhni en marwa. 90% of turnout nyaka wa make sure ni odonje debe ne Raila Amolo Odinga. Koka jomoko kaka sirowa to wan mbele. Omiago erokamano uru ne jothurwa. Thank you. Erokamano iluonga ni Polo Walo. Gimagombo mondo mi ka wang jatelo wuoye manifesto mare mokwongo en ni mondo wayude gimi iluongo ni solution nyaka chieng' kaka ji nyalo yudo konyruok musiko. Ok ni en gimoro mathin to bas bang'e kendo wadok mane chandruok mane wantiere chon. Owuoye ujinga, jomoko paro ni ujinga mowuoye en ng'ama ofuwo. Owuoye wach ma nyathi ok dhi skul kata nyathi kia gima timo. Koro kamano be onyalo loso mondo mi ji onge bed gi gimoro ma ginyalo bedo go e lwetgi ka ng'ato timo nyalo konyo. Mar adek en wach mar thieth. Thieth tek yudo. Nitie tuo ma nyalo mako ng'ato to chuno mane nyaka otere Amerika, tere London kata tere kamoro amora. Koro kenyalo yor wach mar thieth e yo ma dimbore e Kenya ka kose Kisumbwa ka maka ng'ato tuo to kochuno nyaka odhi Amerika kata odhi China kata odhi India mondo mi wayud konyruok machiegni makati ionge nyalo tinyalo yudo kaka ikonyri kithiedhi moloyo. Mogik en wach mar kura. Akwayo oganda ni mondo otimne jaduong' Raila kaka odwaro nikech onge ng'ama kwayo wuod wadgi ni mondo odhi okonye. Owacho wach mar 6 Ps. 6 Ps kwa miye to wadhi konye. Onge odiochieng' moro achiel mano kwaye ng'ato ni miya nyathini ni mondo odhi okonya e lweny kata mondo odhi okonya wach moro. Koro kwa miye 6 Ps modhigo to bang'e ka ponono weche tie mochopo matek to nyalo yudo kaka konyre mbele kucho. Omiyo akwayo oganda waduto mag joluo kamoro amora ma wantiere ni gima jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni mondo wamiye 6 Ps owinjore kendo ni kare ng'ade nywande kata oganda michamo ga koro ng'or koro yugi gimoro amora to nyaka keth ich. Koro gigi te kwa ng'ado mwa nywando to nyalo ketho ich mar siasa. Ero kamano. Erokamano an gi nyinge na iluonga ni Jared Otieno Jairo. An amor nikech baba dhi somo manifesto mare to an gima kwayo Raila ni kosesomo manifesto to gi sani gima ng'eyo no dhi yombo Ruto kidhi yombe Raila omany yo kako dhi yombo Ruto ni omany yo modhi wuoyogo gi Ruto nikech Ruto iye wang' mang'eny mondo kwe obede piny maonge koko. An mano kende gima nyalo wacho. Erokamano ng'at mogik. Erokamano, adwoko erokamano mokwongo. An nyinga Irigeda, Rangwe sub county, Homa Bay county, to ago Jwakali Kisumu ka. Mokwongo ago erokamano ne puoch gi pak ne jakom Raila Amolo Odinga ko launch manifesto mare. Gima dwani mondo akwa joluo wang' ni onge bakidi gi ng'anyo gi wang'o barabara. Wasebedo e mudho kendo koyo kuom muda gigni mang'eny to gino chomo watir. Wabeduru loyal mondo warwak loch mar Raila Amolo Odinga to mana gi kura gi kipande. To madwana kwa Raila Amolo Odinga ne nyicho singo ne nitiere babakea, nitiere pesa madhi biro ne jomo chandore.
siling 6,000. Kik mi jaluo gini kik kawi gi ilo gi sironyo mimed dhako kaeto ok ing'eyo ni to piny dhi chopo kanyo. Adwaro ni achaka kwa Raila Amolo Odinga ni jo independent te gin jogeni, onge ng'ama ok ng'at Raila Amolo Odinga. Kwago siasa, wago siasa mar kwe, kama nade ma intiere, kama nade miwacho siasa jakom, gima wasir kendo wasir motegno en mana siasa mar Raila Amolo Odinga. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakon Mogajwang' isewinjo geno duto mabende oganda go eko kata jodak ma Kisumu County nigodo kotenore kod manifesto mabende ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Dhi somo seche mabiro mbele kaendi kendo gin gi geno ahinya ka giketo geno motegno kendo ging'eyo ni Raila Amolo Odinga dhi chopo geno ginoendi kendo dhi chopo singo manosingo ne oganda kaka osebedo ka owacho e campaigns mage kata e sero mbulu mage mosebedo kotimo e alwora ma Nyanza kata alwora ma Kenya mangima. Ka okamano nyakwara Mogajwang' ma iwinjo go eko iwinjo gi neno ma oko pimni aduki mana e studio ir jalendo marwa George Bati mondo mi odhi nyime ka iseche gi eki ka bende kikidhi mabor kod wang' joy mari mondo mi anginyal winjo gi iti seche go eko kango chopo seche ma Raila dhi somo e lendo makamago kodhi yango ne jo Kenya ayanga ni to gin gik mage moketo mbele ma oneno ni dhi loko ngima oganda jo Kenya. George Bati an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom miyowa ler gi oganda jo Kisumo ka golo pachgi kotenore koda gik mare giher mondo keti e manifesto mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mabende koro ng'wech mara dhi laro kom Kenya. Ochimore godo tarik 9 dwe mar 8 mar higani ma bang' nyopuodhe kod duol mochung'ne weche mag yiero kod kiew IEBC mabende nyokete achiel kuom jogo makoro biro chopo e debe ma oting'o en owuon Raila Amolo Odinga, jatend duond bura mar UDA William Samoei Ruto, jatend duond bura mar Roots Party George Wajakoya kanyakla kod David Mwaure Wahiga mabende ochung' kod agano party nyakwara Ramogi mabende gin ji ang'wen ma oseyange ni biro dhi achiel kachiel nyaka debe tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kang'iyo ka oganda jo Kisumo wacho ni ber kiloso negi kembe manyalo loso lewni mondo giwe wach mar matumba, giwacho wach mar kikomi mbolea, to bende wach mabende gilidho en wach mar oganda ma osebedo ka chandore chula mar migingo magin jo Kenya madwaro margi maduong' en yudo chenro mopogore opogore mag piny owacho mar Kenya. Kata kamano gikalo e weche ma ok odhi kare kalo wuok kuom moko kuom jogo mawuok e pinje ma libamba ma bende kwayo moketi ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo mi okony jogo manitiere chula ma migingo mondo kete kare. Nyakwara Ramogi sani endi adwani mondo mi wadhi ane Nyayo National Stadium kama kawuono ibagoe nyasi ni. Eric Owenga nitiere lai kendo wadwani mondo watudre kode gi sani kanyakla koda Chris Owino mabende osebedo ka nitiere Nyayo National Stadium kama obage nyasi ni mondo wawinje ni to weche chalo nade. Eric Owenga amosi ni oimore kendo daher mar mondo mi ang'isi ni ageno ni nitiere maber odhiambo ni Nyayo National Stadium. Lidhnwa ni ang'o gini mosetimore sani. Ne wacho ni nyasi ni nyalo chakore saa 12 sani dakika 22 kalo bang' saa 12. Ang'o gini mosewachi ni dhi timore to gidhi timore saa adi to geno mar oganda manitiere Nyayo kanyo gin mage jo Kenya moseyuoro kachiel koda bende nyalo ng'iso ni moko kuom jotelo moseyuoro gin jomage ma ikore ne winjo twak ma midhiambo ni kotenre gi yango lai mar Raila biro tiyo godo e tayo sirikal ponono ni oyiere kaka jatend piny Kenya tarik 9 dwe mar 8. Eric Owenga. Erokamano Bati awinji maler ahinya to mana kiwacho no wan kod Chris ka to ne wachopo ka godiechieng' to nyisore ni nyasi ma kawuono en nyasi modewo mokalo kendo nyaka sani jopiny osemol kaka romgi kendo gima ng'eyo ni nyasi ma kawuono ni biro kod jogo ma oyiedhi kata jogo momi gwelo makende mondo chop ka nyaka sani gima nyakoni en ni jotelo osedonjo ka mang'eny kata ka ng'iyo gwengwa ma Kaluo aneno ka jaod bura maseme James Nyikal gisoyuoro ka jaod bura ma Ugenya David Ochieng e kind jotelo mamoko osedonjo ka moting'o bende Rafael Tuju ma en jata tije mar Azimio la Umoja ne osoyuoro ka ng'eni odiochieng' ma kawuono Bati en odiochieng' maduong' ahinya to johera mag Azimio kech ng'eni Odinga mana kaka iwacho ni odiochieng' manyoro nyopuodhe mar dhi laro tend piny Kenya
to koro be okawo thuolo ma kawuono ni ma neno ni tang'o gini ma ponono ni koyudo thuolo ma telo ni piny Kenya to bro tiyo ni jo Kenya. Kinde mokalo kuonde mosebedo ko Odinga kaluwo campaign mage osebedo ko wuoyo matut ahinya kuom gigo mo owacho ni apar ma ogombo ni ka oyudo thuolo to obro timo ne jo Kenya. Mana ka lude matin tu kuom gi gin kaka neno ni piny Kenya obedo kod weche mag tiegruok makare kata somo makare, weche mag pur mag agriculture, weche mag thieth moluongo ni baba care, ka achiel kod mamoko mang'eny ma wageno ni manifesto mare no kata chenro ma en kod piny Kenya gima odiechieng' ma kawuono obro chiwo. Mana ka penyo mokwongo bati ne wang'eyo ni nyasi ni nyachakre sa 11 lakini gima koro wafwenyo en nyasi mibiro riemb kuom thuolo mar seche 2 mano kochakre sa 1 nyaka sa 3 motieno. Koro gima ng'eyo ni sa gochakre sa ni Odinga nyachopo ka wan kod nyawadwa koro mane gima ng'iyo ka kata wan go nyaro ka Chris anyako ni Chris to ini bende ichopo ka okinyi mang'ich gimo sa 6 kama seche michopo kande ang'ono gini mi ineno ka to ne weche chalo nadi godiche makawuono ni. Adier makende Owenga en ni kawuono en odiochieng' mar tipo ne johera mag Azimio. Ka wang'iyo historia mag telo en ni e kinde ma piny moro amora dhi e yiero to moloyo pinje ma demokrasia nie okang' mamalo en ni jotelo iyiero kaluwore kod chenro mag dongruok ma gidwa timo ne jopiny kaachiel ma gidwa chwalo ne jogo ombulu ma gidhi yiero gi e yiero ma kamano. Koro ineno ka piny Kenya bende ok odong' chien. Piny Kenya be nie pinje ma demokrasia mare medo dongore kendo ma e okang' ma okwongo ma duond bura kata riwruok mar siasa biro yawo chenro mage mag dongruok ma odwa timo ne kata odwa kelo ne jopiny poni jopiny ogoyo negi ombulu e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani ka Raila Odinga dhi yawo manifesto mare ayanga manifesto ma en chenro mag dongruok ma ochano chwalo ne joganda ma pacho kae. Onyalo bedo jachung' mar kom maduong' mokwongo e pacho kae yiero ma higani madhi lero kata dhienyo e lela chenro ma odhi timo kata piny owacho mare dhi timo ne jogo ombulu ma pacho kae. Kendo ma ema miyo seche moko nitiere jomoko ma ok gihero Azimio ahinya, ok gihero Kenya Kwanza ahinya, gin jok mane diere. To kaluwore kod chenro magi mag dongruok mabecho emomiyo ginyalo loko pachgi kendo gigoni ombulu. Koro aparo ni bang' odiochieng' ma kawuono ka Raila osegolo manifesto kata chenro mag dongruok mare, ang'eyo ni jopiny ma sire lwedo kata jogo mane seche moko ok dom sire lwedo dhi loko pachgi nikech manifesto mar Raila Owenga kanyalo paro ni nyikwa Ramogi owuok kanye kane Raila chako luoro piny Kenya mangima kokawo pach jopiny kinde romo mag Azimio midendo ni Azimio mtaani noluoro counties 47 duto ma pacho kae kama ne oromo kod jopiny, kama ne oromo kod jolony mopogore opogore kaachiel kod grup mag jopiny nyaka grup mag jomamine. Ne okawo pachgi to bang' kawo pachgi koro emo biro oloso kotiyo kod jolony gibiro loso gimiluongo ni manifesto. To kata odoko ni manifesto Owenga pok ogolo ayanga, gima wang'eyo en ni weche mosebedo kowacho e galamoro mag siasa e kinde mokalo moko kuomgi dhi bedo manifesto kendo ang'e ni wadhi kologi achiel kachiel points apar chenro mag dongruok apar madito ma Raila osebedo ka lose. Wan kod mokwongo konyo jomochando ma odendo kod dholiech ni social protection fund ma osewacho ni kuom anyuola 2 million ma pacho kae modhier ahinya ibiro konyo gi kuom migi omena maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Iparo nang'o e wach makama? Aparo ni ewi wach mar siling 6,000 ing'e ni ka ng'ato yuto mar pinje Chris to oyudo siling 6,000 mano en yuto maduong' ahinya kuom ng'ato ma samoro kata ni ikor gweng' to nyichako yud pesa makamano to koro oyudo kagi no nyayude dwe ka dwe. Aparo ni ma pesa ma ng'ato nya gogo chenro mare moneni kata ka en kata nohala moro modwa chako kata dwa timo en gima nya konyo dhano. Koro aparo ni mana kaka wacho no gina achiel kuom gigo ma igombo winjo ka Odinga dwa yaro diembo ma kawuono kaka obro time to obro
chopo kuom jogo nade keche gimang'eyo ni nowacho ni gima kana bro time lakini kwang'eyo ni samoro ere kaka obro fwenyo jok machal kamago mondo oyud single 6,000 koro en gino ma dhano rito ng'eyo winya hinya odhiambo kawuono Chris en gino ma dhano rito kod siso mar ng'eyo ing'en seche ma ng'ato jatelo kata jachung' golo chenro mag dongruok ma odwa timo ne jogo ombulu ok ogol giga kod kukugi lakini manifesto biro golo weche gigo kukugi gima nyaka Ramogi ng'eni chenro mar social protection fund chenro mar konyo joma ochando kino oganda ok en chenro madhi chakre e piny Kenya kende men chenro matimore e pinje ka India timore e piny kaka mar Brazil timore e piny Greece to kata na piny America bende ne ochako chenro mar konyo joma ochando kendo ang'eyo ni jogo makwedo riwruok mar Azimio osebedo ka kelo penyo to ere kaka idhi yiero ji milion 2 gi ikini oganda mohewo milion 47 mapacho kae idhi yiero gi nadi mago duoko mwadhi yudo odiochieng' makawuono ikine ma odhi dhienyo e lela manifesto mare kendo bende jo Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni ma en miyo jopiny handouts miyo jopiny pesa ma pinyo yani ibro migi nyaka karang'o akia ni inyalo wacho ni kuma lingling ma isefwenyo kata gigo ma iseluwo jogi idhi miyo gi kony makamanya kum thuolo maromo nade ng'eni kinde duto Odinga osebedo ka wacho ni Mike en bedo mare mokwongo odhi bedo e piny owacho to owacho ni nobedo prime minister mathuru ka kuom thuolo maromo higni 5 to gimomiyo okawo okang' makama oyudo ka nitie pesa mang'eny ma seche moko ok tigo yo makare kokadho yore mag mibadhi koro kopo nodonjo kanyo to odhi yudo ni okang' mokwongo en dino rode mag mibadhi kande to pesa go ema koro neno ni ginya konyo jo Kenya monego bed ni yudo konyruok kokalo kuom omenda makama ting'eni ma en siasa samoro riwruok mar Kenya Kwanza bende ginya wacho ni ma en yo mar miyo dhano pesa ma ok nyalo konyogi lakini ka Odinga to neno ni kopo nodino rode mag corruption go to pesa go koro onego bed dok ni jopiny mondo koro giyud ka ginya konyo piny to aken kinya yena Chris ng'ene kwa wach mar social protection Odinga bende osebedo ka wuoyo weche mag thieth ng'ene gimo ka tuo ithuruka ok en gima ng'ato nya rwako kuome to samo bende chopo ka iongo kod manyonge samo in piny to kae ma bende wacho ni obro kelo gino baba care koro aken koka kori inya changowa e wach mar baba care ma Odinga temo wacho ni kopo noyudo thuolo matano piny Kenya to obiro neno ni weche mag thieth otime yo makare kane aluwo chenro mar baba care kaka ondike kod riwruok mar Azimio en ni piny owacho mar piny owacho mar Jubilee motelne kod jatend piny Uhuru Kenyatta ne okelo chenro moro mar konyo mar miyo jopiny thieth nengo moyweyo miluongo ni universal health coverage to universal health coverage kata miyo jopiny thieth e nengo moyweyo ne ochake counties mohewo counties matine e pacho kae koro nitiere counties mapok oyudo chenro mar miyo jopiny thieth e nengo moyweyo koro gima chenro mar baba care temo kelo en ni baba care dhi neno ni counties duto 47 ma pacho kae oyudo chenro mar miyo jopiny thieth e nengo moyweyo makata bed ni iwuok e anyuola mochando kata bed ni iwuok e anyuola man gi pesa sasa ma in kod tuo ma tuo onuri to idhi od thieth ibiro yudo thieth maber e nengo moyweyo ma ok ni jogo man kod pesa mang'eny ema idhi yudo thieth koro chenro mar baba care en ni odhi miyo jopiny thieth maber e nengo moyweyo kendo odhi neno ni chenro mar miyo jopiny thieth e nengo moyweyo otimore e counties 47 duto to ok mana counties manok kende to ka bende wan kod weche mag somo bende Odinga wacho ni kuom point apar magego mwageno ni samoro ema bende odhi wuodhi ma kawuono ni wacho ni litna ahinya koneno ka samoro ng'ato nyariembi dok dala koki skul nokoso school fee koro oneno ni samoko iro telo to somo mag secondary nyaka university kochakre piny mago gik mo otemo no odhi kedo kodo chutho osebedo kowacho no obiro kedo kod thuolo mar kedo kod fuwo akiani koka kori migosi Chris inano nadi wach mar kedo kod fuwo Odinga wacho ni biro kedo kod kokalo thuru wach mar somo en gima osebedo ko wacho kowuok e chunye kiwinjo ka oloso ka wacho ni jogo mane okedo ne loch ma pacho kae ne kedo kod midhiero adek midhiero mokwongo ne en fuwo midhiero mar tuo ka achiel kod midhiero mar dhir
to pod midhiero gi pod ogoyo tach e pacho kae, kendo owacho ni e bwo telo mare nyithindo duto ma pacho kae, obed ni idhier, obed ni janyuol ni ochando, janyuol ni kod pesa, e bwo telo mar Azimio nyithindo duto ma pacho kae dhi yudo somo marom. Mano e gima otemo wacho chenro mar bero weche mag somo e bwo Azimio. Koro kwa tieko Chris, ang'eyo ni ibiro ka gokinyi mokwongo na matin, to samoro ing'eyo odiochieng' ma kawuono dhano neno kod ikruok mopogore opogore. Inyalo wacho ni jawinjo marwa kata janeno marwa ang'o wakalure kod ikruok ma nyaka sani kwang'iyo neno ka lap pong' dhano donjo tento oselos ka koro eri no dinga chopo nyaka ng'o kwa tieko Chris. Gima nyalo ng'iso nyikwa Ramogi ka watieko en ni e kinde mane wabiro kae ne chenro mag loso kama idhi bage romo ema ne chakore. Bang'e kane ochopo gimo ka sa 7 jopiny kata johera mag Azimio ne ochako molo achiel kachiel. Kata kamano ne obila tamo gi donjo e pauni manyayo, kagiwacho ne ok oluongi, gionge kod kad mar wako giro makamano. Kata kamano ne gichuno obila, kendo gichuno obila boyawo ne girangach mar Nyayo, kendo emomiyo sani nyaka jopiny opong'o kakae mar neno, kagiwacho ni gin kod siso mar winjo kod itgi, kendo neno gi wang'gi ka jachung' margi magihero mano Raila Amolo Odinga kaka ne giwache nyiso gi chenro ma en godo kuomgi. Ma emomiyo jopiny omolo kakae, kendo arita ma chal mar arita bende waseneno ka kwan mag obila kaachiel kod kwan mag rowere mag NYS osemolo kakae mar neno ni chenro ni odhi e yo mopie ma onge weche ma kata ywaruok moro amora. Erokamano nyadwa Chris, akoni Bati koyie na sama nyadwoko ne studio ka en gi penjo moro onya penjo wa Bati kuom studio kanyo. Erokamano Nyeri Kowenga koda Chris Owino kuom nonro ma lewa ahinya kotenore koda gik madhi nyime. Uketonwa tipono kaka en kendo tang'onwa Nyayo National Stadium kaka en gik madhi nyime gi sani endi. Mano nyiso ni lony mamalo ahinya mar Ramogi TV ni godo mar kelo ni weche kaka gitimore nyakwa Ramogi midhiambo ni amora ahinya, nikech in bende pod iketo wang'i Ramogi TV. Wasingo mar medo luwo ni gik matimore kuonde duto magitimore, mana mondo iyud ng'eyo gibedo gadiera kuom gik matimore alwora mari. Nyakwa Ramogi gie sani neno ka jomamoko bende medo oro ote magi. Puoch gi pak ne in kuom kete Ramogi TV kuom thuolono duto te. Dakika medo ng'adore, wamedo rito donjo mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. E yango ne jopiny, gima iluongo ni chenro mage ma wadendo ni mise ma obiro chung'we ka otelo ne piny Kenya poni oyiere kaka jatend piny tarik 9 dwe mar 8. Kwayo maduong' ahinya ma oganda pod medo kwayo ka en mar ni mondo oganda nyaka jokanyanam obed kod mbola kendo giwuog oko ka gigo ombulu kaka ranyisi ni adieri gidwaro mondo mi telo ni obed mano madhi ne Raila Odinga. To penjo mabende joma thoth pod nigodo to wan gang'o ma telo ni biro konyowa godo. Nyakwa Ramogi ma en achiel kuom gigo mowinjo bed ni wamanyo duoko margi kinde duto ma wachung' ka wawuoyo ka wanyiso ni wadwaro mondo mi Raila Amolo Odinga obed jatend piny Kenya, kendo ka wachiwore mar mondo mi Raila Amolo Odinga obed jatend piny Kenya. Gin ang'o ma joluo ni godo? Ang'o gini ma ginyalo keto piny mondo mi olok ngima ponono ni telo obiro lwar e lwet Raila Amolo Odinga? Nyakwa Ramogi ma en penjo ma kapod ni oganda ma joluonge gi duoko mare, to pod nitiere gik mathoth mowinjo bed ni watimo. Gie kinde ni endi Nyakwa Ramogi, gie sani aneno ka moko kuom jogo ma bende ndiko na Vincent kawuok Homa Bay wacho ni arito winjo manifesto kuwuok kuom baba Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Kasto kaendi aneno ka jok ma bende Clinton wuod Alili wuok Uyo Maragengni wacho ni Ramogi ler maratari. Erokamano ahinya. Kae bende ng'ama bende wuoyo kaendi Bwae Dera kawuok e gwenge mag Nyatike wacho ni daher mondo mi Raila gima onego kwong timo en mibadhi, kaka inyalo tiek mibadhi, nikech mano e adhola maduong' ma e piny Kenya kar kaendi. Nyakwa Ramogi mago mana moko kuom milome ma medo yudo kokalo Ramogi TV. Erokamano. Ano kaendi ka Fredi kawuok e dala mar Mori, ageno ni warito manifesto mar baba gima ogeno wacho, kendo wamor ni baba the 5th mano kaka ondiko kanyo kod pache. Nyakwa Ramogi sani bende neno ka joma bende ndiko na kaendi manifesto mokwongo owinjo bed ni keto e weche ma nyalo loko ngima oganda jo Kenya mapiyo piyo kaluwore gi chandruok ma jo Kenya osekale. Erokamano ahinya. Mago moko kuom pach jo winjo kata jo neno
mag Ramogi TV ka gindikonwa midhiambo ni nyakwara Ramogi. Tipo mineno ga achiel kachiel gin mago mawuok Nyayo National Stadium kanye moiki kama Raila Amolo Odinga dhi yango ne jopiny ni to gin ang'o gini ma obiro tiyo godo e tayo piny owacho mare. Magi gin weche madito nyakwara Ramogi. Catechist Fred Obiero mar Rakwaro Catholic Parish Migori Anoka TV ler kadera kuoyo ka amor kod chenro ma ukelno achiel kachiel kod kaka